ne joma mine e udi mopogore opogore oko kae. Ka chako kare kiwacho ni mine miyo teko. Onge ng'ama miyo mine teko, mine kawo teko githuon. Waonge option. Ng'ato osewaidi. Inyalo wacho ni ikawo teko githuon nang'o. Nikech osediwa omiwa wakawe gi teko nikech koro waonge other option. Ineno an nyaka jituma nyaka diane information no nyaka chop ka nyaka hivyo. Koro onge ng'ama miyo gigi wakawo gi lweny. To feminist center wan watemo sana, especially in terms of information. Watemo mondo empower women information wide. Mondo at least ng'ama dhako kata kochung' kata ken kende kata ken gi chuore ot bedo gi peace nikech kata seche ma dhako nigi pesa to konye ot dongo okonyo dichuogni at least financial constraints moko rum. Ko dhako ni en gi shida mag SRH, sexual reproductive health ne nigi shida. En aweyo ong'eyo ni gini tima we adhi e osiptal. Ineno ko ong'eyo maber ni gin gi lweny to lweny gi wawacho ni kata dichuo kin gi lweny gi dhako in gi right mar tere kuma dhako no nyalo teri. Dongi wacho ni abro tere ka police. In be nya tere ka police. It's okay ko dichuo bende tero dhako ka police. Koro wasebedo gi mon watimo ne gi trainings but anyalo wacho ni en gi positive impact. Positivity mar duong' moingo negativity mar empowerment. Positivity duong'. Koro dak wabed ni wawach ni ati koro wa reduce but gima nyalo nyiso bende ji especially joma no oro messages ber sana kiwacho ni chuo we chien lakini adwaga apenjo gaji ini timo ne dichuo nyithindo machuango ani iblema na empower women to into personally kata mana kawa nyithindo e Sunday school machuo iwacho ni kawuono boys come this side to learn but you still want to blame the women kwa empowerment. Again, another question, who is empowering women? It is women who are empowering women. Why can't men empower men? Kwa sababu what work in such a way makoro kenden conflict. Yani society no se chaka ni issue and woman from Eve, from the Bible. It will be a woman's blame every day. Kila siku ni mwanamke pile en dhako ema wangiyo ni dhako ni otimo gini marach. Odni no kethre, dhako ni momi odni okethre. Dhako. That is so wrong. Emomi wadhi in a wrong way. But kwa chako ngiye in a way that a dear dichuo bene nigi responsibility gi monego bed no okao to obet gi humanity iye. A dear wabro dak maber. Okwanyal bet ni wadwa complain pile ni dhako timo kama apana. Sisi wote wa step up, wa be kini gi interest gi boy child chako organization kata group kata mana dhi anathiga kata pool table kuma chuo ntie. I have these discussions but angeni podi talk gitek giwacho ni sani dak timre lakini ntie achiel ma wacho ni it is true. Ineno ken story mar femicide mane timre talk to men winj kaka giparo dhi wuo gi baba upenje ni tiparo nade wach mon minego gi to kose judge mon tipenje ni pare ni an monega ibro neno ko shift thinking ne nikech pile ana this school babu otera school otero wete na school babu en ja welding anonge kuma babu onyeyo na tich ang'ang'ana oko ka kaka girl child ayudo tich adier awayo nyathiwa ma wuoyi cha chien king'iyo level wadhi bet different lakini podi nyathi ma nyako pok wiyo wilga gi dalagi